Kamano kuom Ramogi TV mondo mi yud weche manyien ma wasikoni kaka pile itudri kod lawa duto mag tudruok kari 3 1 YouTube, Facebook kaachiel kod X mar Ramogi TV kaachiel kod Citizen Digital. Nyinga Uchengi Emmanuel, jaloko marwa en Belinda Phillips. Bed kodwe chakruok nyaka giko. Jakom manyien mar komiti ma thieth od bura James Nyikal wacho ni wito okumba ma thieth mar SHA diket jopiny midhiero ma thieth kosingo mar go mbaka gi jatend piny Kenya William Ruto kod jokanyo duto sekta ma thieth matimo lokruok ewi okumba no. Nyikal loso bang' yiero mare kaka jakom komiti no ka bende osingo jiwo chenro mag thieth kaka Chris Owino leronwa mathoth. Jakom manyien mar komiti mar od bura mochung'ne weche mag thieth Dr. James Nyikal oramo ne wito okumba mar thieth mar SHA inyumo piny Kenya e bugo matut e weche mag thieth. Kichunge sani tang'o makoro timre. Nyocha wasegolo chik nyocha osegolo NHIF modhi koro onge. SHA ni ema nitie. Gima duong' en ni ang'o marach e SHA ema mondo dwar ji duto jo migawo mar thieth, joma thiedho ji, weg osiptande, kaka jopiny bende kaka chudo, nikech sani ji milion 20 osendikore ni gin gisedonje SHA, to ji milion 4 kende emosechudo, mana jogo matiyo. Ere kaka jogo mapok ochudo gi biro chudo? Magi gik manyaka wang'i. Onge gimoro achiel mibiro koni mako tim to gini dhi losore. Chung' mar Dr. James Nyikal ogwenyore kod chung' mar jo Kenya, jo siasa kod jolony weche mag thieth mosebedo ka dwaro mondo owit oko okumba mar SHA kuom medo midhiero mag jopiny e yudo weche mag thieth. Korka kore, Dr. Nyikal wacho ni yo maber en timo lokruok ne okumba mar SHA nyaka otine jopiny maber. Dr. Nyikal osingo mar twak kod jatend piny William Ruto, ogai mar ODM Raila Odinga kod jolony sekta mar thieth ewi lokruok ma onego timne okumba mar SHA mar tieko midhiero mag jopiny e yudo thieth maber. Jomoyiera gi joma noyie negati e sirkal moloyo dwaro ni mondo lokruok obede. Gimoro amora mantiere mok dhi maber nyaka wanon. Ka en SHA nyaka wanone ang'o momiyo ok odhi maber. Makata ka nitie chike monego chak ng'i, chikego nyaka waloki. Ka nitie gik moko osechan ma ok chandre maber, nyaka wanyis jo migawo mar thieth ni kagi kok ber. Kok wabi nono mago to dong walose nade. Kata mna gari mokethre nyaka non gimokethre yae gimokethre na mbitimo nade emiloso. Miyo an gi geno ni wabro bet piny gi ng'eni ji ng'eny e wach mar thieth. Kata ng'imna governors bende pod nie thieth. Buch governors ma Council of Governors pod wach nikech osiptande mang'eny ing'eyo ni mag sirkal ni e lwet governors. Mar sirkal mamalo gin mag osiptande 8 madongo gi. Kata odoko ni moko kuom josiasa osebedo ka seyo winjruok e kind Raila kod Ruto kaka winjruok mar manyo ne Ruto ombulu e yiero mabiro. Dr. James Nyikal to nene mopogore. Jomoko nene ni en yo midwaro go yuto, jomoko nene ni en yo miyudo kaka donge yud kombe, jomoko nene ni wang'iyo go kaka ji kura biro bet higa 27. Tan kaka nene ni gino okelo thuolo moro madong' jo Kenya yud go konyruok kapod wang'iyo higa mar 27. Siasa ji biro larrega nyaka chieng' ji larre alara. To ok diwana bed ni ka jo siasa to ji ochako donje siasa machielo to kinde kae en na larruok gimitimo ne jopiny onge. Miya neno ni gima jotelo ariyo timo ni mondo wane kwanya bet kanyachiel wane gima dwa konyo. Okumba mar thieth mar SHA en achiel kuom chenro madito mag jatend piny William Ruto. Kata kamano oseremiyo jopiny duoko ewi midhiero mag thieth mane tuoyo okumba mar NHIF. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi.